mokwongo bado nunda ajiw kaka wasewacho ni nonro mondo time maber kendo time makare. Time uta mabro miyo wang'eyo thuond wach kata thor wach kama ne shida nitie. Koro wakwayo sinet mondo tudre gi migepe te ma usika e wachni mondo nonro tim mapiyo to tim motegno kabisa. NEC nyaka doge drawing board. Aparo ni sani onego bed ni kata na CEO mar NEC gin gibende gichaka ng'eyo ni to where is the problem. NEC ema wach nitie. Maparo ni gima ok wanyal mana wacho no bed started immediately, but aparo ni nonro bro confirm no kuma problem nitie, to bang' nonro no wa expect mondo NEC obed reorganized, NEC obed restructured mondo wadogo kama ne matiangi gima go ogolo wachalo gima wadwa dok chien 10 years down the line. To jopuonj tiyo matek makwage ni mondo gimed nyime gitiyo matek to kik gidonji e temptation mar shortcuts. Gibiro ruin future mar Kenya kata future mar nyithindo. Ni samoro nitie temptation ni janek moro dwaro pesa, koro kwayo jopuonj ni mondo oyud negi pesa mondo gimi penj, to then tibiro chopo kamoro ma samoro gwenyi ni kwalo penj kata skul kwalo penj ma penj no bed cancel. Ise ruin future mar nyithindo. Kata koko bedo cancel, nyithindo gibiro dhi e courses moko mok ginyal, to gibiro daktache mabandia, ginyalo bedo jopuonj mabandia, ginyalo bedo engineers mabandia, makoro kendo wane magi affect wan kaka jokenya. Kuom jonyuol, akwawo ni uketo pressure ne nyithindo nyaka bed gimi paro nego bedi. Nyithindo nyaka bed engineer, nyithindo nyaka bed daktari, nyithindo nyaka tim gima na timo kata gima adwa ka mondo atim. Oero nyithindo gi thuolo mondo based on abilities to gik magitimo, gik magineno gi jopuonj, gibiro nwang'o their career pathways kaluwore gi gima ginyalo.